Ben, Kenda DJ edwa ketonwa wer moro kanyo, but wang'eyo ni ka watieka atwak mabende wan godo kai to wadhi winjo wendno, wende mamit mabende jot Nyasaye oketonwa, ogolo kendo DJ oseketo kanyo, wan bende wasenyisi kanyo. Nyalo dhi e YouTube mondo mi subscribe kendo mondo mi gwedhri kod wende mamita mabende jower kod jot Nyasaye ogolo. Gie kinde mabende wantiere ni ok adwa ni mondo mi waketh kinde kata matin, kinde mabende wantiere go ni wadwa ni mondo mi wadonje twak kendo mondo mi wapuonjre, wajiwre kaka wanyalo dak makare e ngima wa mapile ka pile. Wawuotho koni kod kocha, itimo achiel ariyo adek to inyalo dong nade ma pachi pod ler kendo tiyo maber, mok ibedo gi depression, ok ibedo gi achiel ariyo adek gi gik mang'eny ma pod wawuotho ka watimo gi. Wagombo mondo mi jat Nyasaye kendo wendo mabende wan godo odiochieng' ma kawuono nyiswa kaka wanyalo dak makare gi gik mang'eny ma watimo koni gi koni gi koni. En juma mangima itiyo, ionge kata thuolo mondo ibede kod ji goye kod gi mbaka, to mano be jat Nyasaye biro nyisowa ni bende en ngima makare adier. Ka wasiko wadicha ben gi makare adier, mano aparo ni mang'i chak godo kisefulori jat Nyasaye. Kinde mabende wadwa ni watwak ni inyalo oro ote machoke namba mar 3 imbendi nyiswa ni dak makare kata ngima makare oting'a ng'o. In kaka in, an kaka Roda ka wacho ni adak makare kata ngima makare an godo, pacha ler, gik makamago, ang'o magino amagigo oting'o. Jat Nyasaye warwaki ni machiegni e chenro ni mar Injili kalo mondo mi fulri kaito wagombaka. Erokamano. Yes. Mokwongo agone Nyasaye erokamano kuom odiochieng' ma kawuono. Ni ngima ma wantiere go ni en ngima ma Nyasaye omiyowa. Yes. Iluonga ni jatich Nyasaye Kenneth Odongo, aleme kanisa beluongo ni CFF Umoja. To an baba mar nyithindo 3 gi miyo achiel. Kendo an japuonj. An japuonj e skul biluongo ni Focus Online College. Opuonjo gige accounting. Koro an jatich Nyasaye, an japuonj, to moloyo to an baba mar nyithindo gi miyo. Adwoko ne Nyasaye erokamano odiochieng' ma kawuono. Wach ma wantiere go kawuono en wach malong'o. Kendo ji mang'eny e piny kai osabedo kachando. Ji penjore ni to maisha ma antiere go ni, maisha ni ber. Yes. Nyabedo ka ng'ato ntiere gi pesa, lakini maisha ne ok ber. Ng'ato nyabedo gi maisha, onge gi pesa mang'eny, en gi pesa matin, lakini maisha no bedo maber moloyo maisha mar ng'ama ntiere gi pesa mang'eny. Yes. To ka wang'iyo wachni, wachaki gi wach Nyasaye, dak maber, ngima kod dak maber, en ngima machalo nade? Mokwongo wacho ni ngima kendo dak maber en ngima ma waketo kuom Nyasaye. Ni dak maber mokwongo en ngima ma wasingo kuom Nyasaye. Ngima ma waketo gimoro amora ma wadhiye, gimoro amora matimore waketo kuom Nyasaye. To en ngima ma nyaka wawuoth adieri, kendo nyaka wawach adieri, kendo nyaka wabed jomuolo. To moloyo, wawacho ni ngima ni ok sire mana gi wach kende, wasire nyaka gi tabia maber. Ok en mana wach kende, mane dak maber. To dak maber ni en gi gik mang'eny. Ere kaka idak gi nyithindi? Ere kaka idak gi osiepeni? Ere kaka idak e tich kama intiere cha? Koro ka wawuotho e mbele, wabong'eri to winjo wadag nade? To winjo wabed nade? Tang'o ma ka watimo e piny kai, to wabodak maber. Amen. Erokamano ahinya jat Nyasaye. Kwanza kani timo introduction, kani ifulori, iwacho ni in jat Nyasaye kendo bende in accountant. Manyiso ni itiyo tiji odiochienge moko Jumapili kata odiochieng' ma bende iketo aside, bende itiyo tich Nyasaye e kanisa kacha. To pile ka pile kata ka kuonde midhiye be pod itiyo mana tich Nyasaye. Daher mondo mi inyiswa ni pile ka pile in kod schedule mari kata timetable mari mar tich, wuok tich ariyo, tich adek, kamano nyaka kata Jumapil. Ere kaka I make sure ni mai in kod sama mari ni wuon ma inyalo keto ni koro mai to en sacha mar kaka jadolo Kenneth ma adwa ni mondo mi atime magima mopogre kod tich koni kod kocha mari wuon. Ere kaka ineno ni in kod thuolo no mar wacho ni koro an kaka jadolo Kenneth chieng' ma kama en sacha anawuon, mokatim magima en mara anawuon. Kamano. Iwacho ni gima ber ikuongo itimo kiny, alafu ji mang'eny ji neno. An kaka jadolo Kenneth Odongo, awacho ni ngima na mokwongo gima kata ka chiew gokinyi ta alemo. To nawacho ni ngima na nyaka kamira muda mara
mokwongo ka chiwo nyaka ng'i denda kaka chalo nyaka dhi e jim matin achikra koni gi koni to nawacho ni in a week ka week nyaka ket time mar familia. Nawacho ni Wednesday, Thursday na Friday bedo mar familia na. Iwacho ni familia en gima duong' sana. Kati bima tich to familia ni ok en familia motegno to onge gima ber. Ne kati tim mang'o to kimiyori muda gi familia. Nyaki bed gosiepe bende majiwi. Kaka wan jo Kristo, jotich Nyasaye, nyaki bed gi jotich Nyasaye jomoko mowacho ni na wuotho kamae e wigni. Odiochieng' ma kawuono na wuotho kama. Ulemo ng'iyo ni to kaka ni wuotho ni bene ber. Nyaki kaw time. Nikiti atia mokimiyori muda no, inya chopo kamoro makoro igori kata piny. Inya chopo kamoro kata maisha ni kethore. Ineno ni dhi maber, lakini ok idhi maber. Kana wachako mokwongo ne wacho ni ng'ato bedo gi pesa mang'eny ok en maisha maber. Ne wacho ni nyalo bedo gi pesa matin, lakini in gi maisha maber ma kata ng'ama nitiere gi pesa mang'eny ng'iyo to penjore to ng'ani omor nikech ang'o. To mano yudo ka en ng'ama ojipanga maber. En ng'ama kobedo piny ong'e ni kochiew gokinyi atimo kama odiochieng' throughout. Ong'e ni kochopo time machalo kamae abedo kenda, atimo kama. Amanyo kata jaoda gi nyithinda abobedo kodgi, achamo kodgi lunch chieng' machalo kamae. Kaka an jatich Nyasaye, nitiere ndalo maketo ni nyaka dhi oda. Kawuok e tija adhi oda, ta make sure na chiemo gi jaoda gi nyithinda. Kata luongo gi wadhi kamoro to wabedo kamoro piny to wachamo lunch. Nikech ngima nyaka bed ngima mobedo balanced. Mana dier ngima mobedo balanced. To adwa ni mondo mi wang'e ni kaka in wuon kaka Pastor Kenneth. Intiere godiochieng' ma ikaw mana mari kendi in wuon mopogre mar family. Ok iwacho ni chieng' tich adek en mar family, Kenneth tich adi en mar tich. Mari in wuon masama mari in wuon ma iketa tenge ni odiochieng' ma kamae to it is me, myself and I. Nyaki ket kamano. Mano konyo nade? Konyo nikech sani kaka school, waloro school gimoro tarik 15. Awacho ni tarik 15 na pa wuok makenda. Tadhi amanyo kamoro mabede. Ang'iyora ki an. Awacho ni e dwe ka dwe nyaka yud odiochieng' moro achiel. Lakini awacho ga ni an katieko kata tije na. Kaka tija mar school borumo tarik 15. Abo kawo ndalo ariyo kata dek ka an kenda abeda piny tamiyora time tapenjora weche mang'eny kata wach Nyasaye gi tije na matimo nyaki keti. Iwacho gi lugha mar kizungu ni nyaki iyudo fresh perspective. Kikaw time no mibedo kendi yaho pachi. Ing'iyo gik mane timo ka bena timo gi maber. To kadwa dhi mbele abo timo nade. Koro en muhimu sana ni ng'ato ka ng'ato nyaka yud muda. Mobedo kende openjore gik moko. Maisha madak ni kaka jatich Nyasaye. Inya bedo jatich Nyasaye lakini maisha bidak ok maisha maber. En maisha mok mor Nyasaye. Kodi penjori to maisha madak ni be Nyasaye maisha ni mor. Koro en muhimu. Mane e gima timo ga han. Same ikawo thuolo no. In e aluora mar family mari kosi wacho ni dhi kamoro. Adhi kamoro. Ana kawe gata dhi kamoro. Tayueyo ndalo ariyo ndalo adek. Maybe after kawe nyithindo biro ba. En important. Very important. Ng'ato kawe yueyo matin. Aparo chieng' moro bende waloso kae. To ne wawacho kata gi brother Benard. Ni nitiere kinde kata ng'ama dichuo. Ok ni nyaki dhi gi family ni vacation ama kamoro. Kata ng'ama dichuo nyalo wacho ni an kenda. Awuok adhi kata Mombasa. Adhi abed kanyo kata juma achiel kenda tawe familia. Samoro minot be odhi kende kamoro. Chieng' moro budhi gi familia. Ro dwa her mondo mi bende wang'e. Aparo ni se mulo ber moko kanyo mag ni yaw pachi bende inyalo bedo ni inyalo penjori gik machielo ariyo ing'iyo ni kanye masechope okang' moro masechope ka nitiere moro manyalo bedo nodong' kapok wadonje gimoro adwa siro wach ni no. Gimoro ma muhimu sana mowinjo wang'e ni inyalo ng'eri maber time miyudo thuolo ka in kendi. Time man gi nyithindo iyudo ka nyithindo ema ng'iyo wachgi. Time man gi minot
ibo yudo ka muda no mino to wachne mang'eny. In koro wachni ing'iyo sa diwa. Sana sana joma chuo mang'eny, king'iyo joma chuo mang'eny, ng'eny gi inyore nikech kimiyore time. Yes. Sana sana joma chuo. Gionge ga time ma gikawo kendo gibedo piny. Giwacho ni an kaka dichuo asabedo baba maber. To an ato maisha ni chal nade. Yes. Ato maisha na nie. Yes. O chal nade. Ntiere joma chuo maonge kata gi muda mar timo kata exercise. Ntiere joma chuo maonge kata muda mar penjore achiel ariyo. Ni to kama chope ni anya timo nade mondo adhi maber. Gineno ni giti atia. To break minene kauno ya wangi. Seche moko itimo gimoro lakini okitime yo makare. Koro kikawo break matin no kendo miyori muda matin, then ibong'eni kaya nyalo timo kama kaya nyalo timo kama midongri kabisa. Yes. Mano gima ber. Kwanza kamimulo kanyo kar joma chuo. Samoro joma chuo nikech koro en wich mar ot. Nusiko dwang' ya ni jaoda dhi nade, nyithinda dhi nade, mama nageri dhi nade, baba nageri dhi nade, owete na nyimine na dhi nade. Nusiko oparapara jogo ni kawuono to ne gichiemo adier. Kawuono gima kamane school fees osechul, gima kama osetim to wiye wil gi en owuon. Ma by the time mang noduogo bet piny to samoro en owuon health wise ama mentally nitie kaka obedo drained. Koro en gima ber mondo kata joma chuo mana kaka iwacho no bendo kawe thuolo margi giwegi ipenjrie ni okang' mwasechope ni kata familia mara osechopo ni ang'o monego koro mondo mi atim. To agombo ni mondo mi walose bende kuom osiepe bende. Bende osiepe bende contribute to ngima ma wawacho maber ni. Bende gi contribute to mano e ngima wa. Ka wan kod osiepe bende gi contribute to dak maber marwa. Mano gima muhimu sana. Ng'ato ka ng'ato maonge osiep. King'iyo ng'ato ka ng'ato maonge osiep, iyudo ni nitiere kasoro moro. In ng'ata achiel ki in okinya ng'eri ki in. Iwacho na naonge osiep, naonge ga osiep na. Onge ng'ata manyalo dak kien unless in le. Yes. To kata le ok dak kende. Dhano ka dhano nyaka bed gosiep ne. Yes. But kawuoyo kuhusu osiep, to en osiep maber. Ok just osiep, but osiep maber. Osiep maber. To ji mang'eny again, iyudo ka ndalo mang'eny ok gichoose osiepe maber. Ok giyiero osiepe maber. Koro iyudo kata ka osiepe gi ok changia maber e maisha gi. To wacho ni mondo idag maber mokwongo nyaka iyier osiepe maber. Mama wacho ni iron sharpens iron. Yes. Pala pako pala. Koro kiyudo osiepe maber, gibolo contribute, gibo changia maisha ni obed maber kendo maisha ni oendelea. Koro ka uso osiepe gi, manyo osiepe maber. Osiepe manyalo ng'isi kidhi marach, mano osiep maber. Osiepe manyalo bedo kodi ng'iyo ni to in maisha ni osebedo nade. Ong'iyo maisha ni kata kaka tiji dhi. Onyalo ng'isi ni tiji ni owinji time kama. But ndalo mang'eny king'iyo maisha dhano, dhano ok obedo gosiepe maber. Emomiyo iyudo ka dhano mang'eny inyore. To mano duoko wa wach Nyasaye. Ni ka wayawo pachwa to wakete e Nyasaye. Wapenjo Nyasaye kichio lamo wach Nyasaye. Ipenjo Nyasaye ni Nyasaye to miye osiep. To i osiep ni muma maler ni miyo wach no osiepwa owinjo bed osiep machal nade. Koro kise yudo osiepe mabeyo, ng'ama ntiere go osiepe mabeyo, maisha ne ok bidong' kaka ne chal. Kane in gi ndiga, ndalo matin iyudo pikipiki. Ndalo matin iyudo gari. Mano osiep maber. Osiep maber momiyo kata odi bedo maber. Osiep maber bong'isi ni baba nani ok owinji bed nyaka sani. Sani koro winji dhi ir jodi. But osiep marach bong'isi ni beda otieno kai nyaka kinyi. Koro osiepe changia mondo wadak maber kata odwa. Iyudo ka jomoko utegi onge kwe, but utegi onge kwe nikech osiepe maricho. But iyudo ka jomoko utegi nitiere gi kwe kata gik motimo odhi maber nikech en gosiepe mabeyo. Osiepe mabeyo. Osiepe ber kendo changia dak maber mar ngimani. To
to nyaka ibed mana gosiep maber. To seche moko watiyo mang'eny ahinya ma samoro kata thuolo mar bedo kod osiepe nyalo tabi. Mana ka samoro in gosiepni moro e tich kanyo, inyalo po ka uloso achiel ariyo. To osiepeni man oko mar kata samoro kamitiye tek samoro mondo mi uradi. To nawinjo twak moro e YouTube kacha ka nyadendi moro nyiso osiepege mobet godo piny ka gigo mbaka. To nyisogi ni kata odoko ni wakaw thuolo mang'eny ka samoro pok waloso kata pok aloso kodu, wakaw thuolo mang'eny. Ok nyis ni okano osiepni. Manyiso ni tije ma bende watiyo mang'eny koni kod kocha. Yudo ka one so much engaged makata kindwa kod osiepewa bende samoro kata osiep maber mineni wachono. Samoro osiep maber bende duogo wacho ni ng'ane cha beti neno osiep na dier yaw. Odicha ahinya kata yo tich en odicha dicha kata simo okomaki to komako en dakika achiel tu kata message okoduoki. Inyalo nyisowa bende ni ere kaka wanyalo doyo osiep maber, ere kaka wa maintain ni osiep maber mayudo ni mosebedo ka konya ni nyaka to en pod obede ngimana. Ok ni awacho ni ni kata kokalosga kodi ahinya to pod an osiepni. To samoro osiepni no nitie kaka osebedo komanyi mondo pime kodi wach moro. Timakori mokinyal. Manyiso ni ngimane samoro kethore to nikech ok onyal yudo kaka ogo kodi mbaka. Koro ere kaka wanyalo doyo maintain friendships ma bende waseloso. Kamano. Iwacho wach moro maka ni onge sa. Wachno dhano mang'eny ohero wache ni onge sa, aonge gi sa. Aonge gi sa. Lakini king'iyo maisha wani sa omiwa 24 seche 24. Manyiso ni kiwacho ni onge time kata onge sa, nyiso mani gimihero kabisa nyaka ikaw muda ibedgo. Ka in osiepna mahero, rang'isi manyiso ni an osiepi ni kata ka tija chal nade, nyaka yud muda moro ang'isi ni awuok e tich sama chalo kama warome. Koro onge wach ni onge muda, but wan kaka dhano ok wamiyo gik moko priority. Koro wacho ni maisha mar dhano nyaka bed maisha ma en balanced, maisha mantiere gi osawa matin. Dhano mang'eny ok ong'eyo kaka balance maisha. Emomiyo sani king'iyo kata maisha mar dhano, ji were, jok mantiere e dak were, iyudo kosiepe mang'eny kethore. To gimomiyo gini kethore nikech watamre kaka dhano. Iwacho ni in ng'ama ngudi e muda ni. Ibedo mangudi e muda ni. Ka iri kaka osiepna, ok anyal nyisi ni aonge gi muda. Nyaka kaw muda moro matin ka an osiepi ma aheri. To gima watemo wacho kaka jotich Nyasaye ni dhano nyaka balance maisha ne. Ni dhano nyaka ng'i kata kidonje tich kamoro moro ma watiye. Nyaka ng'i ni tijni ere kaka bo balance. Wacho ni kata kaka kindiki e tich nyaka watch 1, 2, 3 things. Kilemo Saturday, iwacho ni an alemo odiochieng' machalo kamae. Kalemo Jumapil, tawacho ni alemo odiochieng' machalo kamae. Nikech idwaro ni balance maisha di. Ni chieng' machalo kamae, ipenjo ni tich matiyo ni be nitiere gi day mar off. Nikech day ni mar off no, owinji ibed go gik ma muhimu ni, gik maber ni imiyo gi muda. Koro dhano anyalo wacho ni dhano nyaka many kaka keto sa magi nyalo loso go osiep. Osiep en gimi loso. Ok inyalo wacho ni muda. King'iyo gik moko ka tich, magi gik moko nyabedo nyaka piny rum. Bochopo chieng' macho ma mbele, ibiro ka tijno kibitimo. Lakini bo ng'iyo kata king'iyo wach Nyasaye ni gima muhimu en kaka ni dak kod chi. Kaka ni dak kod chi. Koro gima nyalo wacho ni dhano mang'eny ok ong'eyo gima owinjo bedi. Emomiyo tich kaka wan jotich Nyasaye, wan gi tich maduong' sana. Mondo wang'is ji maisha maber. Nikech maisha ma wang'iyo masani en maisha mar pesa. Kawuoyo adieri en maisha mar pesa. Ji ging'e gimoro amora ma ging'iyo en pesa. Kipenjo ng'ato ni idwa timo ang'o, kipenjo ng'ato ni pesa. Kipenjo ng'ato ni idwa timo ang'o, pesa. Ok obi nyis kendo nadwa bedo ng'ama chalo kamae, obi nyis kendo nadwaro pesa. To sana nyithindo ma wantiere go madongo gidongo marach. Nikech kipenjo nyithindo gi nang'o midwaro,
an ok ochuna, an anyalo timo gimoro amora so long as ayudo ayudo pesa. Koro owinjo obed kaka jotich Nyasaye, to ok en tich mar jatich Nyasaye kende. Ji te jomadongo te owinjo wachung' matek nikech en kaka ji nyalo bedo somo maisha wa. Mokwongo ni wapuonjo ji gi maisha wa. Kapok wawacho ni gimoro to maisha wa emisomo to kendi lan kendi ng'e ni mae gima owinjo tim. Lakini kiteko Nyasaye kaka wacho ni Nyasaye konyowa. Mae gima ok wabitimo kawuono kende. But en gima kaka ndalo dhi to wawuoyo kod ji, wang'iso familia ni nyaka i create time. Ka in gi dhako nyaka iket muda matin, ka in gi nyithindo nyaka create muda, ka in gi oweteni nyaka ikaw muda inegi, ka in gi minu nyaka ikaw time igone simu ing'ise ni madhi ichiew nade, ka in gi osiepeni moko kata mantiere mabor kata pinje maoko ikaw time iwacho ni osiepa idhi nade to ndalogi maisha ni chal nade. Ne wawuoyo gosiepena moko nyocha kae to wacho ni time ma wantiere ni kokitang' inya yudo kata kosiepni moro notho tikia. Inya yudo kata kosiepni moro ngimane okethore tikia. Koro ne wawacho gosiepena gi kane wabedo to wacho ni gima owinjo watim moloyo ni wakaw ga simu. Kochopo siku rumo ni, wik rumo ni, ikaw simu tigocho nosiepeni. Nani idhi nade? Idhi nade? Maisha ni chal nade? To ok wawe gi kanyo kende. Wakaw ni kuchopo kata dwe korumo to wacho ni koro wadwa romo. Ng'at achiel wacho ni waboromo, wamanyo gimoro matin ma wanyalo bilo to waromo. From there wang'e ni in maisha ni chal nade. Because ji mang'eny maisha gi ok obedo maber. Mana adieri. But moloyo mondo walo wach ni wach Nyasaye owinjo donje mokwongo. Kamano. Nyasaye owinjo ong'iso ni maisha mane. Nikech Nyasaye be ne riek. Nowacho ni de achiel no yueyo. Day achiel no yueyo. Koro Nyasaye nomiyowa example maber. Ni engima mar dhano nyaka ikaw muda matin mibet piny miyue mondo wi obed maber. To wacho ni ndalo mang'eny ka jomoko ero tiyo iyudo ka kitiyo kamano gigi ni ok lokre kata. Time mikaw mar yueyo cha mi kaka inyalo timo gigi maber kendo kaka inyalo songesha biashara nini odhi kata malo. Erokamano ahinya mathoth. Aparo ni wapuonjre e yo makare. Nitie gimoro bende miwacho kanyo ni samoro inyalo ling' kamano tikia ni osiepni moro kara nosega tho. Kamano. Samoro ng'ato nosega tho. In kore ka iduogi wacho ni yawa to notimore nade? Nokawinjo karang'o yawa? Mana kaka iwacho no wa create time to nitie gimoro be mani wacho ni nitie most of us wangudi kod time one so much selfish. Asiko mana ni siko mani adich. Di kata chieng' man thuolo ni ok anyal romo yawa lakini guilty as charged. Anyway, apuonjra jatich Nyasaye. Apuonja nikech samoro be warieri tich odiochieng' achiel miyudo idwa ni nindi ywe to samoro osiepni be dwaro ni udhi urom do. Koro ipo kijise ni yawa kawuono to wawani to samoro nitie gimoro modwa wacho ni adier kata odwa ni mondo share samoro kale wach moro matek to ng'eyo ni in kendi emonyalo loso kodi to in be seche go isewacho ni kawuono ni wewe anindi aseti ahinya. Koro kata ka ikaw 1 hour moro idhi winje to 1 hour no kidhi winje nyalo kelo lokruok tiduogo tidhi nyime. Mano gino kechowa jogo ma machal koda donge iwacho kanyo ni wacho kod osiepe wacho ni unyalo romo kata dwe in a month unyalo romo kata dichiel mondo mi ugoe mbaka ng'ato wache ni an kamae an asebedo kadhi kama joma chuo tek mondo yawga chunygi te wacho wan joma mine wan wayaw chunywa makata gimoro ne timre na sani to katika shoni tasema Janet Amimo dada an kama gini otimre to undo ukana kata samuro mo kamano no be pod tek mondo iwach ne joma chuo mamoko gi nikech samoro neno ni koro ka wacho kai samoro ginyane na ni an weak ama an kama koro walinga awuondra ni an sawa. Guys, I'm okay. My family is okay. To gik moko dhi matek kodi mach liele weche tek. Kata in yonge kod kwe nyera gi oko. Akia ni ber mane minyalo nyiso jogo maneno chenro sani ber mar
loso goyo mbaka anyalo manyo kenda di anyise ni dadije kama kamae ni to koro tek kama chope ni Ben nyalo manyo producer wa Alex Obado onyise ni ane producer no kanindo to mondo penje ni no kanindo nango to wacho ni kama kamae motimre na to jiloso to iwinjo kaka ng'ato be koro ber mane ma loso kelo e ngima wakate e dak maber mabende wawacho kamano adwa go ni Nyasaye ro kamano ni Nyasaye gimoro amora ma watimo oken tekwa kaka dhano but ana nyalo go ni Nyasaye ro kamano Nyasaye oseyie na maromo gi joma chwo mang'eny ma weche ma ji paro ni tek go wawacho ga kendo wabedo piny ma wawach weche go ma Nyasaye konywa iwache mo mani onge gimoro amora ma nyien gimoro amora ma ineno kawuono en gima osetimore ne ng'ato so samoro amora ma ichopo ira maybe in gi wach moro kaka dichuo sana joma chuo kaka ne wawuono in ng'ama dichuo iparo ni nikech in kod wach moro e odi kata cha ok idwa wacho maybe kiwacho to ng'ani be the same thing timore ma e ode koro but gima wanyalo timo kaka joma chuo nyaka iket kama ber makialo wuoye gima timore gi joma chuo ni nyaka giyud safe place iwacho ni kama ber maginyalo wuoye koro mane gima sabedo katimoga anatimoga ijide awuotho seche moko awuoyo kod ji nikech gima nafwenyo kata kana tin kana chako wach Nyasaye ni ji mang'eny sana kanisa jibiro ka ji ler kanisa okinya ng'eyo ji orwakore maler koro time moro mawuok ga maseche moko adhie awuotho e street tangi awuoyo kod ji mane time mang'eyo gik matimore ne chi koro gino sabedo ka Nyasaye miya ka chuny mar wuoyo kod ji mang'eny sana nikech nayudo ni ji mang'eny iyudo kata ka ng'ato biro ler orwakore maler lakini ng'ani king'iyo maber okale matek ng'ani kalo matek so ang'e kiteko Nyasaye wabo chopo kamoro ma wabo yudo chuo mang'eny nikech sani aloso group mar chuo men fellowship ma wuoyo kod joma chuo ang'e ni Nyasaye bo miyo wateko to kendo Nyasaye bo konyowa wachopo kamoro ma wachopo ma yudo joma chuo mang'eny to kat joma chuo kende wabo ng'iyo kata joma miyo bende waketo ji manyalo bedo kamoro achiel ma wachop kamoro ji obed kamora chiel maginyalo open up wanyalo wuoyo about gik matimore so ne wacho wach moro maduong' ma litser ni ber wuoyo kod ji achiel en ni kiwuoyo kod ji ibedo ng'ama ong'e gima timore okinya yudo information kokiwuoyo kod ji number one wuoyo kod ji seche moko ibete ot ionge kod tich lakini tije nitiere kae time bekao time midhi wuoyo kod ji ibo ng'isi ni ng'ane kama antiere chantiere gimoro kacha inyalo kelo karatas nigo waterni namba 2 en health ni maisha ni wuoyo kod ji keti kata tuo mang'eny iyudo ka weche mang'eny mikete chuji chango kiwuoyo kod ji ichango in terms of weche lakini kata kidoro ni endelea Nyasaye wacho ni unity beda achiel en gima duong' sana ng'ata mara madwaro ni odongre dongruok chakore gi ot ma ji oriwore en dala madhi maber osiepe moriwore ibo ng'iyo ni ka wadwalo gero ot machalo kamae tadwa gere kian anyalo gere tek lakini ka yudo osiepe na 2,000 to wacho ni wabogolo siling 1,000 dwe ka dwe wabagero ot ni haraka so riwruok kelo gik madongo sana erokamano mathoth ahinya aparo ni kawadhi kawatieko wadwa ni mondo mi ilose kodwa mana machuok kuom wach moro achiel kae kaka jodolo awinjo kiwacho ni nitiere group ma bende loso mar joma chuo ma bende go kod gimbaka to bende iwacho ni ero wuotho iloso kod ji manyiso nitiere jomoko be makelo nu kata weche ma bende chandogi mondo mi hogi itimnegi counseling nitiere moko masamoro tek masamoro ino kinyal timo ne counseling ng'ama kamani advice mondo osik kora professional counselor mondo mi koso itema kendi nyakang'ni ipenjo mamit penjo maber to kendo penjo mamit iwacho ni rieko imanyo kuom Nyasaye ok ang'e gimoro amora mano number 1 kaka dhano
dhano mong'e gimoro amora mano dhano moko ng'eyo kata gimoro. So nyaka ing'e e piny kae nitiere dhano ka dhano ok inyal ng'eyo gimoro amora. Nitiere gik manyalo e lweta anyalo loso. But nitiere gik moko ma kata kikelona abo ng'isi ni dhi ir counselor. Abo advice ni tim kama. Moko abo loso lakini moko abo ng'eyo ni kama ochope ni koro nyaka waterie ka e counselor. Magi weche ma kanisa bende I think oni ka kanisa no chakore chon gik mang'eny ne kethore kanisa kwa sababu kanisa ne kata weche mano winjo dir counselor ne gitemo loso kae. Koro yudo ka ji ne inyore mondo inyore kanisa lakini degi dhi ir counselor degi yudo gima ber. Koro nyaka wan kaka dhano nyaka obed joma ong'eyo ni gima ok wanyang'i gimoro amora. Nitiere gima manya loso emomiyo seche moko iwacho ni ilemo iwacho ni dak maber ok ng'is ni onge chandruok. Ing'eni mano wach maduong'. Seche moko ka wacho ni dak maber ji mang'eny paroga ni dak maber en bedo maonge chandruok. But mano ok en adieri. Dak maber nyiso ni kata ka in gi chandruok to ing'e kaka ilo gigeni. To moloyo ne wacho ni ilo gigeni e lwet Nyasaye. Ni kata seche ma ok ang'eyo gima nyalo timo. To ka an ng'amo dak maber, ngima maber kendo dak maber, ang'e ni weche matek atero ne Nyasaye. Koro dak maber ok ng'is ni gik moko dhi maber te. Lakini dak maber nyiso ni kata kidhi kata ka maisha ni dhi matek to ing'eni nitiere ng'ama riti, ing'eni in gosiepe minyalo tero negi wachni. Winjo wachno en step mokwongo mar lo wachno. Amen. Erokamano mathoth ahinya Jatich Nyasaye. Kendo wapuonjre mathoth ahinya ne jogo mabende owinjo chenro ni odiochieng' ma kawuono. Ka koro watieko amiyi dakika achiel kende mondo iwach wachni mogik aeti mose jomoko matin. Dakika achiel. Asante sana. Wagone Nyasaye erokamano odiochieng' ma kawuono kendo. Adwa gone Nyasaye erokamano kuom producer gi presenters te makae. Tadwa wach wuoyo gi nyithi Nyasaye ni kuom Nyasaye onge gima tek. Dak maber en gima ber. To wawacho moloyo ni dak maber ok ng'is ni ionge gi chandruok. But kaka nyathi Nyasaye dak maber ng'iso ni kata idhi ma kuom gik matek. Kata maisha ni ok ber. Kata maisha ni yumba ng'ini Nyasaye nitiere kodi. Wakwayo ni bed gosiepe. Osiepe to nawacho osiepe maber. Singri gosiepe maber. Ni gimoro amora koket ni kuom Nyasaye onge gima nyalo loyowa. Adwoko erokamano kendo agone Nyasaye erokamano. Amoso minot iluonge ni Caroline Maina Otieno kama intiere. Nyithinda bende amoso kuma gintiere. But agone kata minwa gi jokanisa mar CFF. Amoso gini Nyasaye oritgi kendo Nyasaye okonygi. Erokamano. Mama iluongo ni Karen. Agone erokamano. En mama maber sana. En mama ma guide ga sana. Kawuono na chiew gokinyi to apara mama to wacho ni mama en mama malong'o kendo en mama maber sana. Kendo lemo ne ji ni nyayudo mine manyalo konyogi kendo sirgi. Erokamano. Erokamano ne Jatich Nyasaye kendo wago erokamano mathoth ahinya kuom puonjo wa odiochieng' ma kawuono. Pod wabro medo go mbaka e kinde mabiro donge. Nyasaye mondo mi ogwedhi mathoth ahinya to wapuonjore maber, osiepe mabeyo nyaka wabedgo. To Nyasaye mondo konywa mondo wayud osiepe mabeyo. Osiepe mabeyo, osiepe nyaka riti mok ni adich. Inyalo ora kata message. Hello, idhi nade? Kata samoro credit onge ama thuolo tek mondo mi go simo. Hello, idhi nade mondo mi winje ni ng'at machielo dhi nade. To duto te mana kaka Jatich Nyasaye osewacho, duto te wakelo ne Nyasaye nikech wang'eyo ni en monyalo konyowa mondo mi wadaga ngima makare. To Jatich Nyasaye bende kamutami to wach ni professionals mondo mi koro deal godo. Ok ni kao in makoro idwani nyaka isolve. Samoro imbine naka kisolve to nyalo pod kethore. Koro waduto te wameda lamo Nyasaye omed konyo wakinde duto te mondo mi wadaga ngima makare. Wakawiyo matin ka waduogo kanyo koda jawer Eunice Favor mabende wabro medo pako godo Nyasaye. Kikisud mabo chendo pod en injili kalo.